tuke mag skund sekondar tamo kuonge chakore kiny nyaka chengeso. James Oponono ntere e kaunti ya Machakos kendo miyowa report kaka timbe ikore ne tukego. Timbe osemolo e kaunti ma Machakos kama tuke mag sikunde sekondar biro dhi nyime kuom ndalo 5 mabiro. Tuke mag handball, goyabal, rugby, hockey, tuke mag okapu kendo tuke mamoko ibiro bagi e lab ma sikund sekondar ma Machakos Boys. Tuke mag rugby jotugo 15 koni gi koni kidieny mar nyiri biro bagi e thuolo mokwongo ka gwenge ma Nyanza biro keto wang'gi kuom sikund nyiri ma Kisumu Girls. Kisumu Girls biro rakore gi tim skund nyiri ma Kavindinyi kapok gitugo gi Madira Girls. Before na coach gachuo koro kabiro Kisumu Girls koro nyaka coach nyiri taneno ka within very short time ban ndalo matin ahinya to nyiro seng'e kendo nyaka gituga to maber kendo wala teams ya wan ma represent Nyanza. Picha mokwongo adhi rado gi the host mano Eastern ang'eyo na dhi loyo aito picha mar ariyo adhi rado gi Western nitie rugby but nyiri oikore maber adhi chakaloyo aito picha mar adek adhi gocho gi jo Rift Valley St Joseph Kitale be nyaka lala mondo awin ayombe pool no aito koro miya semi-finals mayot. E kidieny mar jotugo ma yowuowi tim mar Mangu High nigi geno mar timo maber kipimo gi higni mokalo. Tim mar Kisii High biro ting'o gwenge ma Nyanza tuke mag rugby. We are going to tackle each game at a time, and that is ensuring that now after winning each and every match we at least emerge as position 1 in our pool, after which we shall meet with position 2 from the other side and ensure we make it to the finals. East Africa mwang'iyo nyiri ong'e maber ni Kisumu Girls National School koro kae makom piem gi chakore. Joloch tuke mag hockey pinje Afrika ma ugwe Nyamira Girls bende oramo ni gibiro kawo loch kendo yuoro piny mar Uganda e tuke mag pinje Afrika ma ugwe. Tuke mag Nationals atama mokwongo mag sikunde sekondar biro chakore ayanga odiechieng' makiny e sikund sekondar ma Machakos Boys ka timbe osebedo kod ikruok ka joloch biro ting'o nying Kenya e tuke mag pinje Afrika mibiro bagi e piny mar Uganda. James Opondo, Ramogi TV, Machakos Boys, Machakos County.